Mugajwang sigana marario tero waibo mama Ngong kata Ngong Town mayudore county ma Kajiado to gige mathoth ntie county ma Nairobi marigi mokona da winja neni ohande mar uso vitenge kata mag twango sude mopogore mag joma chuo kod joma mine eno ohala mano chako kinde ma chuok bang' weyo tich kama ne otiye tinende oyudo orders mawuok nyaka e pinje maoko moting'o Amerika ntie mawuok e boma ma London moko bendo kao mawuok e pinyno mar Ghana kod aluora mag Afrika. Mama Linda Achieng, atimo ohala mar lewni, biashara na iluongo ni Kente Creations. Ohala ni asetime kuom higni 8, nachako higa mar 2016 kane awuok kuma ne ondikaga e tich. Koro kana aweyo tich to nokang'eyo ni adhi bedo oko e muda marom nade. Taneno ni mondo achak ohala matin karito godo. Nekich asewuotho bende pinje mopogre. Koro mogik kuma natie ne an DRC Congo. Kana duogo gi lewni vitenge mang'eny akano e ot. To wuoda onyisa ni mondo achak mana gi gima an godo e lweta. Kamanyo ohala manyalo timo kopod ok ang'eyo ni adwa timo ang'o kapok adok e tich mondo ndika tachak gi gima an godo e lweta. To kang'iyo ni asekuno lewni adi, tayudo ni an gi pieces 100 mag vitenge. Tawacho ni sawa, ok anyal rwako magite. Koro 100 pieces manachako godo gi, natieko gi juma achiel. Kendo ji dwaro moko. Koro achako manyo kendo kaka nyalo kelo moko. Kana chako uso materials, to customers mana uso ne gigi. Koro shida moro chako duogo bedo ni, koro wan gi materials aseng'iewo 10. Tana dwa rwako law edhi arus to theme en African. Arwake nade idhi twang'ona kanye, kaw lewni gi dhi twang'na. Kaeto mama na onyisa ni gima ber ma mondo atim en yawo kar tweng'o. Funde ng'eny mamanyo tich mabeyo Nairobi ka many kar tweng'o. By professional background mara asomo African Nazarene University. I have a BSc in International Business Management and I focused on entrepreneurship. So I realized na yudo ni knowledge man godo gite anyalo keto gi e tija tati. To kaka nachako inyalo wacho ni market no accept na yudo support mang'eny kuom wede na gi osiepega. Makaka nachaka ohala maduong' dichiel gi funde 4 dichiel. To nyaka nachak gi funde 4 pok nwadok chien. Anyalo dhi nyaka funde 11 kaluwore gi tich. Sani an gi ji 13 ma andiko matiyo koda. Kendo an gi chuo gi mon. An gi joma hikgi ng'eny moinga kendo an gi jok matindo. Kata nyiri ma osewuok e school mar puonjruok to gidwa mondo gi medre practically a working environment. An kod gi ma ikonyo gi wajiwo gi mondo ging'e tich. Koro gikonyowa kendo e tije mag lwedo. An gi jok michulo juma ka juma every Saturday. To pile godhiambo ka giwuok bende nyaka imigi gimoro matin nikech gin gichalo jo amal. To dwaro matin no emodhi ochamo gi joge modong' te idhi kwanone ichule ka juma orumo. Koro an gi dichuo matiyo godo ma en accountant, a graduate ma chon ani mana ndiko ga gige kweno te. Gik mwang'iewo, gik mwauso, gik machulo. Koro nochopo kama nayudo ka okanyal keep up gi ndiko gik moko te. Ka giko dwe romo to aonge report mora moko ating'e wiya. Koro ka ng'ato penja documents wato aonge gima nyalo produce matangible mami a good reflection. To tich to watiyo mang'eny ma turnover ni malo. Koro momiyo naneno ni ber mondo akaw ng'ato manyalo concentrate nikech an bende anema awuoyo gi customers sama gidonjo, the first point of contact gi customers. Koro nayudo ni an gi tich mang'eny ahinyra. To sama wuok kata ma travel adhi dala to ji omoko. An kana nachako gi mar stima direct. Nikech nang'eyo ni kachako gi matindo ka to odhi bedo na slow ta unge shida mar stima. Koro nachako gi mamalo nikech mamalo ni mafunde mabeyo ong'e tiyogo. Koro nachako gi mar stima direct. To mar minyono no bende ber nikech sama stima olal to mano konyi tieko law.
en mana ni pas korka pas nyalo chandi ok nyal gola upas to pas nyaki go kata sani an kod gi ariyo ma konyo waga gi jopuonjre ngato mobiro mana mondo perfect to poko ngetiyo gi mar stima kata konyowa sama stimo lal to law nyaka ni tieki kana chako gi mashinda ngwen na chako gi ariyo ma you can call them used tario ne gin brand new at that time nang'iewo machines ga about manyien nang'iewo 10,000 to mosetiyogo nang'iewo 22,000 22,000 each kaito ntiere specialized machines mag finishings kaka ma bilongo ni overlock machine be nyaki bed godo kopo ni ng'ato dwaro yawo ohala ng'ato nyalo yawo kata gi machine achiel to grow nekich samoro en owuon en fundi koro bobedo kanyo to kodwaro ndiko fundi machielo makonye tang ojiwore ochako gi mashinde ariyo mondo bed gi ng'ama konye Kenya and gi customers mani UK, Switzerland and US mawero kuomwa ma every time ngato gonia go simu ni an gi ng'ama mawuotho in the next 1 week ikna lewni 20 ikna lewni 10 tangna gik ma ingo koro sechego gima timni waloso lewni ma ready made free size odiochieng' gotieno kawatiyo ena day and night watiyo omiyo mano wawacho ni Nyasaye osekonyowa kibiro gi material mari dwa mondo twang'ni law wanyalo chaki kata gi 1,500 1,800 2,500 kaluwore gi design midwa mondo watwang'ni to lewni moko bende nitie mwaseloso ready made mabeyo maji biro to ng'iewo law mosetwang' ma ready to go gi 2,500 kurekodwa warwako kendo biuru in large number romanyowa mbui mar Facebook tibo yudowa Kente Creations Designs and Leather Products. It's a very active account. Ibo yudowa kanyo. Instagram Kente Creations, TikTok Kente Creations, inyalo neno gik mwaseloso. To kidwaro biro kendi mondo binen mondo wapimi to idha mtoka kaya town nyalo kao Super Metro Trans from Ambassador number 111 Makeli nyaka Ngong Town. Ilor B Energy, we are located at Country Arcade Building, 2nd floor, room number 22. We are right next to B Energy, that's our landmark. But if you know where Delta Petrol Station is, that's also, we are in the middle of B Energy and Delta Petrol Station. Kundi, nyouru, limouru, gerwauru, biwatwengu, kakine nandisrani, walo solio ni mabega hii. En lit gi kuyo nyoko Ramogi Jwang kowuok e mesa mar ohala gi mwandu kod Ramogi TV ni mar miyo mawinjo sigande sani Linda Achieng nowito ngimane ndalo 2 kende tok kane osetimo sigande tarik 13 dwe mar 5 higani. To bende nowito ngimane tarik 15. Mano en lit gi kuyo ne anyuola wede kod osiepe. Wakwayo mondo Nyasaye obed jahochu e kindegi ma ukale lit gi kuyo mapek. To bende uwinjo kanyo namba mochiwo ohande pod dhi nyime. Wamed siro ohande kachiel koda ka jodalane kod jogo duto mane tiyo e bwo ohande manitiere kata mano Kent Creations. Kendo kawuono waoro ote magwa mag lit gi kuyo. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe.